Kaunti ma Homa Bay, Samson Akach ogolo siem ne jogo mawuok e gwenge moko ni dhi tero e dho wedhe mantie sub county no ka okoni thoth gi gin jomaundu madhi nyayo timbe mag njore alora no to giwuondre gi nying ter. Akach wacho ni tend arita kwe ma Suba West osefwenyo ni thoth jogo madhi e chula mantie alora no machalo chula Mfangano, Ringiti, Remba kod mamoko kadhi tero mond liete nonro maggi malong'o ok ong'ere. Okoni kaka yone ne harita e dho wedhe maloro chula go bedo makare, joter mawuok e gwenge maoko kadhi tero e sub county no nyaka koro bed gi barua mar chief manyiso kuonde ma giwuokie kod nonro margi kaachiel gi oboke manyiso ne gin joma obidhore mong'ere kaka certificate of good conduct ma ka onge to ok bi yienegi tero e alwora no. For us to maintain the security of the surrounding, jogo mowuok oko ma ok wang'eyo oa nyaka aseme wa ugenyo akani to biro ka to akiae obed gi barup chief ne gi kitambuliso onge go to dhi turgi unyawe, and that one is very clear and we are very serious on it. Moko biro ka ni owe turgi no biro tero dhako ka. These people begin criminals winja mon chuotho thuchegi mon nitie dakite karwa kai begi biro tere. We cannot allow these people are criminals.